Wadhi nyime nyaka Ramogi. Paro mar omenda mar choko osuru pod medo yudo kwedo kowuok kuom riwruoge mag jotich mawacho ni medo osuru ne oganda biro keto ngima bedo matek moloyo. Riwruoge jotije mag Lakteche ka otelnegi kod jagoro e bade ma Machakos Charles Okumu ne owacho ni ok gibi yie mondo mi oroch ratich jotije ma pachoka kod osuru mapek. Jotend riwruogego mane owuok Machakos, Kitui kod Makueni oseo paro mar juogo atamalo 3 mar osach jotich piny owacho mondo ger godo udi ma nengogi ni piny. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi winj ywak mar jopiny kapok osiro paro mar chik machalo kamano. Lakteche go bende dwaro ni mondo chenro mag thieth ogol e counties kendo duoke piny owacho mamalo. Wenye walikuwa wameandikwa na ile program ya UHC, tumeona serikali kuu imetangaza ya kwamba hizi contract zao zitakuwa renewed. Tumeona barua kutoka pale Ministry of Health. But what we want to say is that that was not the initial position for these healthcare workers, because UHC imeshika madaktari, imeshika nurses, imeshika clinical officers. Tunataka kusema ya kwamba ile vile tuliagana pale awali last year was that the terms and conditions of employment of these workers was to be permanent and pensionable. All doctors and healthcare workers are opposed to the housing tax, to the housing levy, because doctors feel, and other healthcare workers, that they're already tax burdened. We already have pay as you earn, and value-added tax, and indirect tax, and import duty, and so on and so forth. So an addition of housing tax is something that we vehemently oppose. We want to urge the national government to hold its horses and not overburden workers in general and doctors in specific with the housing tax